Nyasembo ndani ya OJ Studios with producer Uthure Munyairo. Yes, kijana mdogo Mosona OJ Mbala Mbwezi. Owangore menyasemo wanwer matichena ayonga nyasemo nyamanyo matichena donga wero nyako motimo kindane anawero nyako motimo kindane ananya joge munyatika komuni ananya joge munyatika komuni nyatigi Melissa Berneno nyatigi Lucy Berneno nyatigi Christine Berneno nyatigi Masi Berneno nyatigi Belinda Berneno. Kono ture wujo imbo kichupe stage kanyo Muso na upija aja pangani. Anio Anu Wendi Nyakatomo Wendi Nyatigi Marcelina yo Usip Joji wunya sembo Joji wunseme Usip Jojo winyoero Usip Rosso winyoero Nyatigi Belinda winyoero. Kombe Ongeo tedoret Ongeo tedoret Ongeo tedoringo Ongeo tedoringo Kombe An konyongi manata morgo Muso na still doctor Wiru kayo. Yes Mano sipu Uthure Munyairo Kachel history boja na ambulance otinga anodera yuaga topona ngima sinodera yuaga topona ngima masi yuaga topona ngima masi odera yuaga topona ngima Lucy odera yuaga topona ngima Joji wonya sembo yuaga topona ngima Semo yuanga topuna ngima Karangima gano chano kayamo Tongima gano kano kayamo Tongima gano chano kayamo Ngara umena pi Bangadio tera wheelchair Bangadio tera wheelchair Awinyo mali Bosi awinyo mali Janena awinyo mali Usiepe goyo sime Anodera konya topuna ngima Anodera yuaga topuna ngima Masionera yuaga topuna ngima Yuji wunya sembo yuaga topuna ngima Kombe An kombe Crazy Triza ulifanya kazi muhimu, shukuru sana. Yes. Kombe An kombe Ongeo tedoret Ongeo tedoringo Ongeo tedokwenoni Ongeo tedokwenoni Nyaroderayo An nyaroderayo Yaber nyatika tomo Ero kamano ema goya oniga Kombe An kombe An kombe Anodera yuaga topuna ngima Masi odera yuaga topuna ngima Lucy odera yuaga topuna ngima
kombe, an kombe kombe. Ong'eyo tedo rech, ong'eyo tedo rech, ong'eyo tedo ring'o, ong'eyo tedo ring'o, ong'eyo tedo gweno yo. Kombe kombe, an kombe kombe. Wera loso ni parangono, wendia loso ni parangono, nyatigi masi ni parangono, nyaronera ni parangono, nyaronera ni parangono. Salamia Bashir, yes. Hapo Ngara, salamia iliko